wananchi. Chenro mag wuoth okethore e apaya mawuok Kamurguywo ka ochomo Samoo e boma ma Kapsabet, kaunti ma Nandi, bang' ka olalo mariwo gwengego mukore kaluwore kod koth mapek ma podi medo chwe e kaunti no. Kethruok mar olalo no osekelo pek mar wuoth ne jopuonjre matimo penjgi mar klas mar 12 kaachiel kod jowuoth ma opogore ma osebedo ka tiyo gi apaya no. Johala bende osebedo kod pek mar tero majan e kambi, koro ka gikwayo sirikal mondo los olalo no mapiyo kaka dwarore mondo chenro mag jodak ma aluora no odoge wang'e. Pia leo tumeamkia mkasa ambao daraja imefunjika ambao inafukiza Samoo na Kamurguywo. Kutokea saa hii hakuna watu wanafuka upande na upande, na hii daraja ina wakulima wanatumia kwa kupeleka chai na ukulima yao katika soko ya Kapsabet. Hii daraja imejengwa karibu miaka 20 na kitu, na naona imekatika. Wanafunzi wa shule walikuwa nafuka, lakini sasa wamefunga. Lakini kuna watoto wa kidato cha 4 ambao wameathirika. Kuna mwanafunzi mmoja sasa alikuwa amepita akienda anapelekwa sasa jioni. Sasa huyo mwanafunzi lazima akienda shule anafikiria wakati anafanya mtihani yao anafikiria mambo ya kuvuka. Atamalo 14 mar thoe mag nyithindo